per kilometers per square mile. Makampuni weche. Mano director ma broad base. Ing'eyo an seche moko nya yie gi nyien ni gi owadwa ni partly da yie kode kinde duto nikech mane demokrasia. Nitiere one thing manyaka acknowledge kapok awuok e TV ni, that one Dr. Raymond Omolo matiyo ne sirikal mar piny Kenya kaka permanent secretary mar national administration konyo chiliel at his personal level. Omiyo ayie kode mano. Okonyo jopiny mamond liet kaka Raymond Omolo o kaka sirikal. Omiyo med bedo gi chunyno otim mano ne joma moko bende. Oganda wagi madakon gi nikech koro kinde oserumo. 2027 ibiro miji blank check tifil. Ibiro go kura kalore kaka ne idenyo. Jotelo be biro go kura mana kaka nende gi yieng'. To maduong' ayie gi Ken ni kik waketu focus marwa e national government kende. To an taketo wang'a e national government to kendo county government jaba kete wang'a. To nikech sirikal bende wadhi form kaka green nikech adhi kawo kasipul gi Green Congress Party. Wadhi capture power ma kasipul no. Piny Kenya sama biro dhi ombulu wabeduru kwa yawo wang'wa saidi. Nikech pesa dhi tugo ka pesa ma kore lach. Nikech kata sana osechako ringo. Kigo kura ne wach pesa miyudo sani tidhi thagori moingo nikech ma higni ma ji ochandore piny Kenya mapok ne ji ochandore nyaka ne nyuol piny Kenya ka. Okay. Hai. Ka kamano Nyasaye ogwedhna gi wiya wil forever ing'eni joma neno wagi gibe gin joherawa. Yeah. Wago mos walalo jaduong' Okindo e piny Koyugi kacha. Jaduong' maratipa ahinya. Mano wuora kendo mano supporter na namba 1. Nyasaye oket chunye kama okwe. Jowa duto wakoyone gi hawi maber mar tero higa nyime. Ramogi mangima bende wakoyone gi hawi maber mar medo tayo chenro machalo kaka magi ne ogandawa. Wamedo explore thuolo manitie mondo mi jowo ong'e what is right and what is wrong. Kawa kamano kendo buya. Sirikal de aleng'a baba waduga gini warie sirikal e opara. Okay. Ken, wajibugi. Pero kamano ahinya owadwa Trevor. Gima